Ojiro. Erokamano. Commissioner ni osiepwa sana. What you're very close. Can I say me get a lot of cases in person? To kikwane mudo walai out. IPOA en commission marriage of pain. Civilian oversight. Civilian oversight. To civilian oversight ni. Ka jo piny dak ng'e gimotimo. No oclaim ni ok gibed gi billboard. Nyaka gibed gi billboard. Nwach ang momiyo wabet gi IPOA. Nwach mahundu mane tumre in the police service to gi secrecy mane surround mahundu go kod investigation. Koro the openness emomiyo wan kod civilian oversight. Milongo IPOA. Marario. Okil ni osetagre sana ka kedo ni familia ma ohinyre ma jogi ohinyre lwet police. Adwa mi the most recent example. Ncha bed abducted on June 25th. To ngeji poko nge ahinya gimo mena bed abducted. That month mar June ko chakre tarik 13 nyithindo amaro wero se bed kilalgo area mar Madari. Ma within a span of from tarik 13 mar June nyaka tarik 23 mar June neno lalgi yude auchiel. Out of yude go nitie a very interesting case. Rawera miluongo ni Salim Muhwana. No lalgo. Ka no lal kode to achako document but mano tija. Non ang'o motimore. A document, wa report, wachako luwo wachni. Rawera ni noduogo weye. To ikinde mani timo nonro makamago nikech osebed ka iseyo bila ni gine magitimo maundu mago mag ndhiyo jopiny. En adiera ni obila mandhiyo rawere miwacho ni nobedo nondhiye kin tarik 13 gi tarik 25 dwe mar auchiel higa ni kose. Kora dwa monda mi paro moro. Ni abduction rocho ratiro mar oganda kendo en crime. Abduction. Kor any form of abduction. You can police watching or jogo no self-abduct. Any form of abduction, whether self-abduction, whether done by police or any person, is worth investigation. And the people responsible must be investigated. Now, on the issue of Madari, even some of those young men might not be abducted, even though koros rekal wacho, numagoni ginjo mahundu. And they say what? Police has come out to say ni ngane magoni gijo mahundu. Mano gitemo nango gitemo frame jogo. In other instances ineno ka jok mano shudia abduction. Wacho ni hawa ji adek no biro armed. Onge jambazi manyalo afford bundi adek. Onge ki analyze operations mege jambazi gionge luxury mari wuto gubunda dek madongo to mara reyo kane jo piny mane no witness gino do respond police gi because we believe in police ne gisale misha jogo mane do respond big keto gini do piny te raia onge kod that power gi courage no mara dek the man mane git kawo kod jogo ka gidhigo I area man kod CCTV makalo nyaka idho jeshi man gi CCTV ne bed ni gen raya serikal badelach by now corona say yodigi. Now let's come to Salim Muhwana. Wachkae makro wakele IPOA ni maber. Salim Muhwana kolal kode to duogo oduoke. Two things happens. Kitumo investigation ma Salim Muhwana. Owacho ni jogo no ka osimbe to a document. Ochako wacho ni simba ni nen gi 40,000.
wa document. To chako wacho ni achiel kuom jogo mano o abductor nono goya bochuna mondame gi pin mar M-Pesa. Bu pesa ni nene gi transfer. Ok gi withdraw. To chako wacho ni jogo mane no makaka na duoga lidora baneno moro mang'eyo. Kano we the first thing odiro Waraka police station. Or report. Owacho. As we speak, the deputy DCI no luonge the same day in the evening. Bungson kiki big wakili, kiki big human rights. Be a mondo wa discuss. No do work ne pese. Neben police e moko bedo involved. Kendo ko identify one of the police officers bo wacho station ne. Ne do work ne pese. Siwacho kanyo ni case mano mar Salim Kwana ni IPOA donjo kanyo penjo. Eni to bede no chualo report ka IPOA. Nyatewa, wacho penjo maber ahinya. Kikwane mudho wala yot. Chieng mane no duokwa after being abducted for 2 days. Ne wadhi Nairobi Women Hospital. IPOA no biro. In the same place. Kijana, our vijana Rioma no been abducted bende. Man had been released before us. Ne again called jo IPOA. Mabende one of the gentlemen. Emangisani ingeno siepeni mani kedon kande bende nkae. I went and greeted them. Kagini gachijo IPOA. In the evening around Gemosa Pargachiel. Kanye Nairobi Women Hospital. Kor information ilano. Nyathewa. Say winje katan IPOA. Nsamu simokonochi u. Manu is a classic example. One big example morono che muda teken okaen mara. Make example morono mondo wamia ne commissioner Nyakomita mar mondo mi oduoka ne mago. Weche go mago mag Ndicho commissioner